Ma rowere e kaunti ma Trans Nzoia owuok oko ka romgi madhi temo hapgi e chenro ma kamano modonjo odiechienge mar adek e kachung' od burano. Koloso e sa nyasino, Kanal Hamane Mase owacho ni KDF tiyo gi lony manyasani mar neno ni chenrono otayo maratiro maonge mibadhi kendo mamiyo ji duto thuolo marom. Nolero ni okang' ma kamano geto mar neno ni rowere duto mowinjore emodonjo e lweny maonge dewo wang' ng'ato. Mase opako kwan mamalo mar rowere mowuok dhi temo hapgi e chenrono. We are fair, just, and open. What we've realized is some of us want to cheat by using some of the unscrupulous means. For example, use of motorcycles within the routes, and those who we found them are disqualified from the team. So that's what I just want to tell, that let's be open and let's just compete like the rest of us competitively, and those who successfully meet it will join us. Those who will not, they will serve the nation in a different capacity or will